Erokamano nyakwara mogi thuolo mar twak kaka nosenyisi gi Lydia Okeyo chopo ma en twak mar ratil kama kawuono wang'iyo duond kanisa e ratil. Kinde ka kinde king'iyo migepe mariembo piny kendo machiko piny mamiyo piny bedo gi yo. Ok dikal ma ok ikwano kanisa nikech ka e kama kinde duto ng'at mane gidwaro nyalo dhiye mondo por wach gi jotich Nyasaye ka ing'ado ne rieko sama piny obedo kod pek e yo mar dhi mbele. Bende ikwayo kanisa ni mondo kinde duto bed kalamo mondo Nyasaye koyie to loke samoro gima timore ma ok bere piny. To kata kopogore kod mano, rieyo kit telo bende duond kanisa betie nyakwara mogi. Piny Kenya ochopo ka nikech kinde moro nitiere kaka jodolo noloso kendo ng'ado rieko mondo piny obed gi rieruok. Odhiambo ni an kod jodolo kaachiel kata jogo manie lemo mag kanisa mabiro loso kodwa gi duond kanisa ni to gin ang'o gini manyaka timi kinde ma piny ochoponi. Ahinya e oganda mar nyikwara Mogajwang' bang' nindo mar Raila Odinga penjo jawuok kata ing'eyo to gin jomage manyalo ng'ado rieko ka nyiso oganda ni mae yo kata rituru kuom thuolo marom kama nikech kanisa en achiel kuom mise kata sirni moteno chung' mongirore mar piny. Odhiambo ni yiena mondo arwak gini machiegni e studio ma Nairobi ka nyakwara mogi an kod wenda ariyo, an kod Moses Nyang'iye kaachiel kod George Bwan. George Bwan en jadolo kata bishop mar kanisa mar Legion Maria machiegni ahinya George. Erokamano. Moses en elder mar kanisa mar SDA machiegni ahinya Moses. Erokamano warwa George. E dala mar Kisumu nyakwara mogi an kod Philip Obuya mabende en jadolo kaachiel kod Archbishop Dr. Winnie Oweti. Gin bende gintiere studio ma Kisumu. Wadhi kod gi mbaka achiel kachiel mondo watwagi kendo wawinjre ni to gin ang'o gini mowinjo bed ni kanisa timo. Kapod giikore nikech chikruok marwa ma Kisumu bende dhi nyime nyakwara mogi mondo wachak twak machiel kachiel. Ok adhi ketho sa, adhi kawo thuolo mondo wachak twak gi Nairobi ka ka bang'e to watudore kod Kisumu bende nikech wan gi studio ariyo bende mongirore ahinya mondo wabed gi twak mong'ith. Arwaki ni machiegni kendo imos nyikwara Mogajwang' Bishop George. Erokamano George Bati e studio mar Ramogi. Mokwongo anyinge iluongo ni George Owino Mwam, an jaugenya gweng' moni Kanyinek, an bishop mar Legion Maria. Erokamano ahinya. Nyaka gie sani duond kanisa ochung' kama chalo nade? Duond kanisa nyalo wacho ang'o e kit chung' mar piny kata kowo kata ywa chien gi gik mosetimore kinde mokalo? Duond kanisa, ing'en kanisa pogre gi josiasa. Kanisa en kama ilame Nyasaye. Jo kanisa gin jok malamo ne kwe mar piny kendo gin jok mohero ni piny mondo bed gi kwe. Kendo kalore gik mosetimore ma useneno go. Wan walamo mne Nyasaye mondo mi piny mwantie sana pinywa mar Kenya ni kwe mondo bede. Nikech ka onge wach Nyasaye kata ka onge wach lamo Nyasaye to piny nyalo ringo kamarach. Tok dwaher kaka kanisa mondo mano timre. Erokamano ahinya. Moses, imbi kawo thuolo mar moso nyikwara mogi. Ane mana fulo nyingi, nyalo wacho nyingi in bende wuon. Kasto wang'iye ni to e kinde ni piny nigi dwaro mane kowuok kuom kanisa maduond kanisa nyalo kelo lokruok. Erokamano ahinya wadwa George. Inyinga ni iluonga ni Elder Moses Ang'ero Nyang'iye. An awuok e dala mar Karachuonyo, Kindu Bay. Kanisa na madala iluongo ni Gende SDA Church. To kanisa na ma Nairobi ka iluongo ni Karengata SDA Church mane dala ma Karen. Jatendwa mar kanisa mar SDA mar West Kenya Union iluongo ni Pastor Samuel Misiani. En osiepna kendo nagocho ne mwawuoyo nang'ise nabiro go mbaka gi nyikwara mogi e studio kawuono. Koro gima anyalo wacho maduong' wadwa George kwa chako program ma kawuono. Ago erokamano kimiyo thuolo mondo wabi wago mbaka gi jo ma nyikwara mogi kwa neno kaka piny chalo sani. Wach maduong' ahinya ma wabiro wuoye kaluwore gi weche matimore en kaka wanyalo bedo kanyakla kaka oganda. Nikech moma wacho ni jok mobedo kanyakla, jok matiyo maber kanyakla, kuondego ema Nyasaye gwedho kendo kuondego ema dongore. Erokamano.
Nyaka gie kinde ni ahinya to bang' nindo mar Raila Odinga, samoro oganda luo ni kod penjo mathoth ahinya ni to owinjo bed ni gichung' kama chalo nade. King'iyo to samoro josiasa wuoyo ahinya kata gin ema duondgi iwinjo ahinya ka kanisa oling ka oganda penjore weche mathoth ahinya ma samoro jo kanisa nyalo konyogi e duoko. Yes, Moses. Erokamano. Wadwa wacho kama. Gimotimore ne oganda luoni en gima ne pok waneno sana wan joma pod tindo. En gima okelo buok maduong' kabisa ne jo kanisa, okelo buok ne jo siasa, okelo buok ne jo ohala, okelo buok ne jok mohero dongruok e ganda mar joluo. Kendo kane baba nindo, Raila Amolo Odinga, jatelo mane waluoro ahinya kaka wan joluo, ne obwogowa kabisa. To katero ji e muma maler, rapar mar chik 34 West Aboro wacho kaka Musa nonindo. Ka Musa nonindo kane jahigni 120, to koro ne chuno ni nyaka Joshua kaw telo kuom Musa. To kinde no kane Musa onindo, Jo-Israel no ywak kendo ne gibedo gi mirima ahinya kuom ndalo 30. Koro wan ndalo 30 pok orumo, jowa pod ywak, mirima pod ng'eny. To an gima adwa wacho ni bang' ywagno, ji biro bedo kanyakla, jo kanisa, jo siasa, jo ohala, mondo wane kaka wanyalo tudore kaka joka ng'ato, mondo wang'e ane ni to riwruok mane wasebedo go momiyo ji oluorowa kabisa e piny mar Kenya ni onyalo endelea nang'o. Koro abiro gombo ni mondo ji obi otudore kanyakla, mondo watwe wach kaka joka ng'ato, mondo riwruok obed gimoro achiel. Mane ka gweth mar Nyasaye biro bedo e kindwa. Mane gima nyalo wacho sani. Yes, Bishop George. Yes. Ang'o mowinjo bed ni kata yo mane ma kanisa owinjo bed ni luwo mar rieyo wach gie sani, nikech sani king'iyo samoro chochni mag paro nyalo bet, kendo sama buok machal kama obiro e chuny oganda, iyudo kata ka yo ma ji react godo, yo ma ji wuoyo godo pogore, chikruok nyalo bet kaka ng'ato ang' ne paro ni akare mane chal ka gima bothi awacho marach. To kanisa nyalo ng'iyo gik moko gi chien mos, to giwacho ni ka wang'iye to mae yo mowinjo bed ni oganda luwo kata dhiye, mae yo mowinjo bed ni waweyo godo oganda, mae yo mowinjo bed ni wakwero go jok manyalo samoro wacho weche moko manyalo kelo kata mana ich wang', pogruok kata thuwe kind oganda. Erokamano George Bati. Samo wantie ni piny oringo kodwa marach. Wan joka nyanam. Kendo gi nyikwara mogi duto. Ni wawinjo gik manyo timore e tok sababa kaka nyi neno no, piny obuok. To josiasa wacho maggi. To wan kaka kanisa wawinjo gi nikech piny obuok, nikech jakom kanyi neno kolandi ni jakom owe piny. Onge ng'ama inyalo wacho ni nyoko buok. Nyaka an mabet kani. Kendo gima nyo timore nyobuogo piny. To kwa lamo Nyasaye, Nyasaye biro keto piny kama owinjore. Nikech jakom Raila Amolo Odinga nyo en ng'at Nyasaye. Kendo bende nyo ng'e Nyasaye. To Nyasaye nyo tiyo kode maber mondo mi piny kik kethre ahinya, kik gik moko wuore ahinya. Mane omiyo nyo kelo wach moro ni kotho seche 72. Koro wan kaka kanisa wan gi rol maduong' ma koro wa play mondo mi wariw jo siasa, nikech jomoko wacho ma, jomoko wacho ma. Jomoko neno ni joluo serumo to pod ok warumo, pod wan kuom Nyasaye. Nikech Raila Amolo Odinga pile nowacho ni odwa fight nyako neno tero joluo Kanan. Donge nyawe joluo kama ber. Donge gibed mana kanyo. Kik koro gibed gi pogruok. To wan bwa lamo ni gi Nyasaye ni dhok manyalo gwenyore. Nikech kwa lamo Nyasaye to dhogi ringo mana achiel. To piny bedo mana kare. To Nyasaye man malo chiemo no chak no kel jatelo moro manyalo telo ni joluo. To mana through lemo. Kamano. Kinde duto Bishop kachiel kod Moses, sama weche dhi matek, samoro iyudo ka idiro weche moko kata piny ringo kama ogajore. Sani warieyo e kinde ma bang' dweche 2-3 mabiro mbele ka, tibodo ka koro siasa omako mach ahinya. Kendo
ing'iyo pok mar piny gi gwenge ma ji wuokie. To kata mano kende, ei Uganda ma nyikwa Ramogi Ajwang', nitiere kata kinde mane Raila pod nitie, injo ka weche moko ne wuok ne jogi wuok kocha, jogi wuok koni. To kata mana e kind oganda Luo kende, kata mana e dhoudi matindo manitie ei Uganda, iyudo kiwacho ni ng'ani wuok kocha, wuok e tok aora gi kocha, joka wuok e tok nam gi kocha. Koro ma gin gik manyalo wuok ahinya e kinde ma jatelo mane nyalo kwe piny bedo maonge. To kanisa nyalo bedo gi duol mar siemo jok ma samoro kelo pogruok yo machiel kachiel. Kinde moko penjo osepenjore, ang'o momiyo samoro kanisa ok winji duondgi ahinya e siemo, ok kata ni e lamo, e siemo jotelo ma samoro nyalo kelo pogruok e kind oganda. Yes, Moses. Erokamano. Aparo ni kanisa to thothne siemo wadwa George. En mana ni seche moko mondo mi wami jotelo mag kanisni respect kata duong' ma minyalo migi kaka jotelo motelonwa seche moko dok chien matin. To kendo gima adwa wacho ni wan te wan chwech Nyasaye, kendo wan te mane pinyni onego bed ni wamiyo Nyasaye duong' mokwongo. Basto bang'e wamiyo jogo matiyo ne Nyasaye ma Nyasaye oluongo mondo tinegi heshima. Basto ka giwacho gimoro kaka joka nyanam, to wabiro winjo kendo ibiro gayowa. Ipenjo penjo moro maber kendo kapok wiyo wil onego awache. Wadhi e yiero mabiro 2027. To gimoro aneno ka dwa wuok e pinywa mar joka nyanam ka mapok naneno ok en gima ber ahinya. Jaluo ne en ng'at manoluoro chwero remo kabisa. Kendo kane watindo tineno kata kama iyang'e gweno, tin ka nyathi matin idwa ni ringi ok ibed kano, idwa marit ka gweno no sa chiek mondo idhi chame, to ok idwa neno kaka oyang'e. To gima timore sani ni nek moro wuok e Luo land mok ber, ma dhano negore anega, kendo iyudo ka ng'ati nego to onge gima timore, kiny chak inega nega ng'ato to onge gima timore. Adwa kwa jowa ni wadoga ni chien vijende, sirikal temo manyalo, to sirikal ok nyal bedo kodi nyaka e odi. Watem mane wadog chien mondo wang'iyane kaka wanyalo luoro dhano ma Nyasaye ochweyo. To ni mogik, kaka iwacho ni, riwruok biro mana bedo kama ber ka ji oherore, ka ji omiyo jo kanisa kiwango mar yie mondo mi gitel na giwacho ni wadhiuru kama. Nikech kiwacho kaka ni chake maber, kanisa chalo osiptal. Kendo jogi te, gibed jo ohala, gibed jo siasa, ng'ata nyaka dhir ka e kanisa, kanye ma ginyalo yude chang mar chuny. Koro ka ng'ato dhi kanisa kendo go chonge piny, to jotend kanisa ong'isogi ni wan joka nyanam wang'iyane uru kama, watime uru kama, mondo wariwre kanyakla, mondo mi duong' to gi hera to gi respect mane kabila mamoko miyowa ka oendelea. Bishop George, iwinjo wach mar pogruok kata gik ma ja Moses lose, weche mag ini wuon inene nade. Mae kama oganda winjo bed ni betie, ang'o ma winjo bed ni kanisa timo. Nikech adieri kanisa osecha, kata nitiere jomoko moseseyo kanisa. Ne ipimo kata mana jodolo machon, iwacho ni jadolo ng'ane ne duma siem moi kama. Gin gik ma iwacho. To iwacho ni jodolo matinende ni to ling kama tuo, kata weche moko kethore, kata gik moko timore, kata ji bayo yo. To ji achiel matimo gigi, bire kanisa kendo ilemo negi. Erokamano. Awinjo kaka owadwa wuoyo. Kanisa nitie thuolo ma kanisa ok nwang' maber. Mondo migi wechegi, nitie jomoko manwang'o thuolono, to jomoko ok nyal nwang'o thuolono. To kinyalo chiw thuolono maber, tinyalo wuoyo, inyalo wacho wach, inyalo puonjo piny. E pinywa mar Luo kae. Yes, en thuolo mane, Bishop? Awinjo ko wadwa wuoyo. Yes. Biro. Yes. Awinjo ko wadwa wuoyo kama ber. Jaluo. Election makoro biro ni. Joka nyanam gi. Nyaka nene, koro inando age makoro wagikeni. Yes. Ok ne wan jok machwero remji. Jogi ok richo, to jachiene molor osedonjo kuom jowetewagi. Masani nyalo yudo ka ng'ati yang'a ka le. To mano nok kitwa, ne waluoro chwero remo. Iwinjo? Pochopo kanade to kanisa nitie. Mane penjo ma samoro ng'ato nyalo penjo. Kanisa? Jachien no, ene kanisa omiye teko maromo nade ma... Iwinjo?
iwinjo Yes. jachien ng'endo je chuny dhano onge kama ome timie thuolo ne dhi nikech wanwang'o ni Satan en bedo kawo thuolo kamachielo ma mondo ti tichni. Iwinjo to tijeno nyalo dhi maketh gima duong' to kanisa to mana tiye ji lema onge ng'ama ok lem nyaka jok mineno timo gik ma ok bewo jogo be lamo mana Nyasaye to jatem kodonjo tinyalo timo gimoro omiyo kwe mar piny nyaka wachake gi wan wawegi gi nyithindwa kuonde mwadakie to kwe mar piny mwawuoyeni ok onyal bet ka kanisa ok lem mondo mi nind ma piny rudi maber ok inyal bedo gi rieko moro kiwacho ni an chief an kengo manadi anyalo rito piny. Iwinjo inyalo bedo gi kwe mana ka kanisa olemo maber tibendi yudo ka kwe ni e gweng'i mirito. Nyakora mogi e studio ma Kisumu na nyisi ni wenda nitiere Archbishop Dr. Winnie Owiti kaachiel kod Archbishop Philip Obuya duto te gintiere e studio marwa ma Kisumu. Archbishop Dr. Winnie Owiti machiegni ahinya twak ka wachako twak kaluwore kod sigla ma samoro ne watudo mondo mi ochope yo maler ni nyikora mogi e televisen magi e pacho kama gintie kaachiel kod gwenge magi neno mane momiyo wadeko matin kapok wachopo kuomi. Kata kamano thuolo en mari mondo ikaw inyiswa ne in Dr. Winnie Owiti Archbishop mar Vosh kaka alere no samoro in kod nonro machielo gi lony machielo. Kata kamano wan ka wang'iyo weche mag duond kanisa kawuono ni e piny Kenya area yotelo e ng'iyo gik matimore kendo chiwo yo ni ma yo mowinjo bed ni oganda luwo ahinya to bang' nindo mar Raila Odinga ma ochung' kaka mise maduong' ahinya e gayo oganda ahinya to weche mag siasa weche mag kido kod timbe kaachiel kod yo ma oganda nyikwara mogi luwo. Machiegni ahinya Archbishop Dr. Winnie Owiti. Erokamano ahinya George Barry kuom miya thuolo mondo awache matin e program mar Ratil Show. Wanie sama tek kabisa kaka jo Kenya bang' tho mari Right Honorable Raila Amolo Odinga. Okosebedo mayot ahinya ne jo Kenya kendo jomoko paro ni gileko ni the Right Honorable biro chier to adiera eni onindo kendo wadong' gi bugo maduong' ahinya kendo kod parruok ni to ere ng'at mabro romo e wuoche mane jaduong' orwako katelo ne piny gi rieko kendo riwo oganda mag kabila duto te ma ok oyiero ni en jaluo kendo ne en kod misigo maduong' mar ng'iyo ni to jo Kenya nyalo yudo konyruok nade e piny matek sani ma konyruok yud kod ji duto te. Onyalo paro ni jaduong' okonyowa kata sirikal ma wantiere sani ni dine ok odonje to kang'e ni Kenya dikoro chalo nade. Omiyo ka wanie studio kaka wuono kaka jolemo to wawuoyo kod jo Kenya mondo dogie lamo Nyasaye matut manomiwa Raila Amolo Odinga mondo bed Joshua marwa mane terowa Kanaan. Nawinjo kowacho ni ondiegi ne ng'eny e kor yo kendo ne otame mondo chop kama dwaro mondo wachope. To gima mor mondo awach kod jo Kenya kawuono kaka jolemo ni noneno loka cha mana kaka Musa nowacho ne Joshua, aseneno piny mar singruok to kabichopo kodu to Nyasaye biro kelo ng'ama chielo mondo chop kodu. Awacho niya, Nyasaye mayiero ji telo kendo Nyasaye mamiyo ji telo. Omiyo wan kaka jolemo wanyalo wacho ne jo Kenya mondo donje lamo matut mondo Nyasaye omiwa jatelo machal kodi Raila. Ang'eyo kaka jayalo ni ka ng'at makare onindo, awacho ni ng'at makare nikech Nyasaye nomiye piny mondo telne piny. Anyalo luonge gi dho muma ni janabi prophet mar politics. Nowuoyo to kendo ka nowuoyo to gik manowachogo ne mako chuny Kenya mangima ma ok joluo kende. Omiyo walamo mondo roho mane Nyasaye oketo kuom Raila kakoro nindo e bur mondo obi ochier
kuom nyi Kenya gi yowuot Kenya mondo gilu legacy mare jibro neno ka Nyasaye ni kod nyithindwa gi kendo ka gichung' ni adiera maonge mibadhi nikech sani piny rach kabisa. Ji mang'eny iloko kod pesa kendo kosemigi pesa to gik moricho giluongo ni beyo. To Raila Amolo Odinga ma baba ne ok nyal lok gi pesa, nodwaro mondo ne piny maber. Omiyo wan gi lamo maduong' ni Nyasachwa manokelo ne Joshua ne Musa ng'iyo Kenya gi wang' maber kendo wadoguru e lamo mang'eny e kinde machalo kod ma mondo Nyasaye onyiswa ni to en ng'a ma Nyasaye oketo kata mani oganda luo ka mondo obi oringi wachni. Atiko ka wacho niya, muma wacho ni kodhi lwar achiel to koti to ti mang'eny. Alamo mondo roho mane Raila nigo mondo ti kuom yowuotwa gi nyiwa mondo wayud Raila mang'eny e ndalo mabiro mondo Kenya obed kama ber dakie. Nyasaye tok nyal koso ng'at ma oting'o malo. Omiyo walamo kaka jolemo mondo kuo obedie kendo e kindeni kaka walamo Nyasaye ok nowewa kaka oganda luo. Agole Nyasaye erokamano. Ma gik manyalo wacho kinde makama ni walama ahinya kendo wabed kod kwe mang'eny. Ji dwa wuoyo ahinya to jatelo ka wuoyo to non ahinya gik mowacho. Wach mora mora mawuok e dho jatelo ni kod meaning maduong'. En kinde mar lamo kod sayo mondo wayud jotelo mabro miyo Kenya dhi nyime kaka legacy mar jaduong' monindo ne dwaro. Ma wach manyalo wacho e kinde machalo kama kaka jolemo wamed lamo. Erokamano nya Archbishop Dr. Winnie. Penjo mara mana kotendo gi gimi wacho ni jotelo ka wuoyo to non gima giwacho. King'iyo sani nyaka nyo Raila Amolo Odinga nende. Nitiere kaka weche wuok kuonde mopogore opogore, kuonde jotelo mopogore opogore, gigolo wach. To kanisa ni kanye kinde mama timore. Kanisa winjo bed ne timo nikech wang'e ni kanisa nitie. Dipo ni kanisa biro ling' ma samoro jotelo manie lai mag siasa kawo weche maringodo ma nyis oganda yore manyalo bet ni okegore. Koso kanisa biro chung' mar rieyo wach ni kae kama winjo bed ni oganda luo kaka kanisa ochung'. Nikech kinde duto jogi tema loso gidhi e kanisa achiel kata machielo. To kanisa nigi duol mar rieyo kendo wacho mana kaka nosetimore kinde mokalo. Ang'o ma kanisa nyaka tim gi kinde ni kapok weche okethore, Dr. Winnie? Awacho ni Kenya ka wan kod kanisni mang'eny to mano osebedo chandruok maduong' kendo en ber. En chandruok to en ber. Mondo kanisa owuok kaka duol achiel osebedo chandruok maduong'. To awacho ni achiel en teko. Kendo kaka iluongo wa kaka wuono aneno jowetena man Nairobi, elder mar kanisa mar SDA, jatelo maduong' Malejo Maria, kendo an ka kodi Bishop Philip Obuya. Inyalo yudo ni luongo wa kabari to oko kuchocho gima kelwa kachiel mondo wabed kamae mondo wawach dhok achiel bedo matek. To kanisa to wuoya to nikech en divided ji ok nyal winjo gima kanisa wacho. Ana wacho niya, ka kanisa wuoyo to wuo kaka dhok achiel mondo wan kaka jotelo sani wuo kaka jatelo iluo land kendo kanisni wang'eny iluo ka kabisa kendo atelo Kisumu ka. Tinyalo yudo ni duol ng'endi to ka giwuoyo to giwuone giwinjore to ka ji owinjore ya achiel to muma wacho ni gima nyalo tamo jogo timo onge. Omiya luongo mondo duond kanisa obed duond kanisa ka kanisa owacho kata en jatelo ma otelo ne lejo to owacho to an Winnie Owiti bayie ni kanisa wuoyo to ambe ka wuoyo to nyawadwa machielo jatelo mar SDA yie ni kanisa owacho. Gima chandowa wawuoyo to achiel marwa osebedo chandruok maduong'. Alamo mondo kanisa wuo to wuo kaka gimoro achiel, wawach gimoro achiel, gimwa wacho no biro carry the day. Kaka kanisa wachung' ne kwe kendo ok wadwar corruption, ok wadwar kaka an Winnie Owiti to kahero corruption. Thank you. Wadwaro mondo Kenya odhi nyime kong'e ni kanisa ni e Kenya to kanisa owach dhok achiel. Erokamano nya Archbishop Dr. Winnie Owiti. Wadani mondo awinjane duond Philip Obuya bende mondo nyiswa ni en owuon wacho ni kanisa kuwuoyo to winjo bed ni kanisa chiko ite ni kanisa wuoyo.
kendo wacho ni pogruok e wach kata duol mawuok kuom kanisa miyo samoro ng'ato yiengore kuom kanisa ma entie. Jaduong' Philip, ere kaka kanisa dhi wuoyo gi duol achiel mar rieyo piny mar nyiso oganda ni mae yo, nikech rombe tiwinjo kibero ni interdenominational conferences kata prayer sessions bedo ga rombe mag alam monywando kanisa mathoth. Bang'e no ka giwuok to gima kanisa pod wacho iyudo ka samoro kawe motegno ahinya. Biro chopo kanye mondo kanisa koro rie oganda kata kanisa nyisi ji yo moriere tir monjo bed ni luwo joka nyanam kachiel kod piny Kenya? Jadolo Philip. Erokamano Bati, odhiambo sana imana kaka jowadwa bede osewuoyo, Dr. Winnie and jotich Nyasaye mamoko. Mana kaka Archbishop nowacho ni thuolo mwantiere ni wanie thuolo ma pod wan kod ng'awo matin kaluwore kod wito baba kendo lamo mana madaktari nowacho ema pod wadwa ni mondo walam ne Kenya nikech en gima kelo buok maduong'. Mak mana ni buogno wayie ni Nyasaye to pod nitiere kendo wayie ni tok nindo mar Musa Nyasaye nokelo Joshua. Koro mane lamowa ma duong' ahinya moloyo n'oganda Luo nikech sani ka wang'iyo Luo to ji ong'eyo ni Luo dong' ka koro gin joma koro gin kanyo. But wayie ni Nyasaye dhi kelonwa ng'ama dichung' madhi kawo kar baba kata ka ok onyal chope kiwango mane baba chope, but wayie ni Nyasaye dhi kelo ng'ato. E kanisa mondo winjre duond kanisa mostly mana kaka jowadwa osewacho, kanisa wuoyo, kanisa ok oling'. En gimoro amora matimore kata obed weche mane dhi mbele manye waneno e Kenya ka mag maandamano, kanisa ne wuoyo. Mak mana ni sama kanisa ne wuoyo to wantiere kod pek mwantiere godo en ni wan gi pek kod government. Nitiere sama gi value kanisa gi sama gi value kanisa, kendo nitiere sama gidwaro mondo kanisa at least mostly Kenya ka waneno ka government dwaro kanisa sama ji ochomo siasa kaka koro chakre next year gibiro winjo gima kanisa wacho, but sama idwa chiw direction tiyudo ka wabedo kod challenge. Koro aparo ni wach maduong' en ni kanisa onego bed ni sirikal ochik ite gima kanisa wacho, nikech piny ok nyal bedo piny ka onge kod church. Wan kod church kod sirikal. Koro sirikal marwa kochiko ite sama kanisa wuoyo to biro miyo wayot mamiyo gi kawo gik ma kanisa wacho ka ok gi epusa, nikech biro yudo ka kanisa wuoyo to thoth wa e Kenya ka gino lokore siasa. Miyudo ka politician moro dhi chung' kode podium moro ni kanisa moro ne wuoyo. Kanisa okaw wan katikati, kendo ka wawuoyo to wawuoyo ka wan katikati. Kama daktari no wacho en ni wan kod kanisa ni mathoth. En sani wanyalo wacho ni sani koro wachopo kama wantiere kod gima iluongo ni umbrella bodies. Manyiso ni sama kanisa wuoyo to biro wuoyo kaka umbrella body. Mana kaka wan kod daktari ka otelo ne Kisumu clergies. Nyiso ni sama Kisumu clergy wuoyo to all churches wuoyo. Koro gima duong' en ni kanisa onego wuo ka gini achiel, ka ok ng'ani owacho wach moro kucho, ng'ani owacho wach moro kucho, ng'ani owacho wach moro kucho. Tene sama wabiro achiel ka koro wabiro kaka wuono ni, to wabiro kaka wuono kaka church. Ka ok wang'eyo ni ma kanisa nikech watendo ni kanisa ni mopogore opogore. But emano en ni kanisa wuoyo to gima duong' ma koro duong' sani en ni wadwa ni mondo wawuo kaka one voice, mondo mi ka sirikal winjo to giwinjo ni kanisa makama no wuoyo. Kaka nyo wantiere kod riwruok manyo wuoyo Nairobi motel ne kod Pastor Manyoro, kane wan kod jowadwa moko mane nitiere mano maki Tanzania, moko no maki Uganda. And maybe ka ing'eyo to samoro the government nyalo dhi slow ka giwinjo, but later on kane waneno to waneno ka koro wuoyo no ok mare kende, nyaka other bishops no wuoyo, kata wan bende ne wuoyo, and other people bende no wuoyo, to no kelo nwa matunda momiyo nyithindwa manyo make Uganda sani koro sedonje Kenya ka, joma moko bende se donjo. En gima duong' ahinya wuoyo to kanisa wuoyo, kendo wawuoyo
kata bed ni jomoko wawuoyo mopogore opogore, but kanisa wuoyo en ni sirikal emonego winj duond kanisa sama kanisa wuoyo, to giwinjo dwaro mar kanisa. Nikech the moment ma kanisa wuoyo, kanisa ok nyal thoro wuoya, nikech the church is not a politics. Ja politics eminyalo tim moro ka, to moro tim ka, to moro tim ka, but the church eno wuoyo ka nitiere wach moneno konengo bed ni sirikal take action. Koro sirikal onengo winj kanisa at any time ma kanisa wuoyo. Thank you, Bati. Erokamano nya Archbishop Philip Obuya. Kapodan mana iri nikech nitiere wach moro mane yowadu mantiere Nairobi ka wacho kapok adugo iri gi Nairobi ka. En king'iyo telo kata kit dak mar oganda Luo sani makoro ng'ama ne nyalo kweyo gi ma en Raila Odinga samoro koro onge pinyni. Kendo samoro nyalo winji duonde mondo chako kwegi kendo. Timbe moko nitiere matimore ma nyaka koro kanisa chung motegno marie kopogore gi sirikal mamalo. Kaka oganda ginang'o gini mowinjo bed ni kanisa wacho mondo ji oriere obed jomo bidhore gi jomo dimbore gi kindeni, nikech siasa bende biro tiro ka pogruok nyalo chako biro mana nikech koro ng'ama ne nyalo kweyo jopiny kata ng'ama ne nyalo kweyo jotelo koro onge kindi jotelo kindi jopiny. Erokamano Bati kuom penjo no. One role mar kanisa kata kibire kanisa twapuonjo jite, wapuonjo jomadongo, wapuonjo youths, wapuonjo all ages. And gima kanisa stress en kwe. Onge chieng' ma kanisa nyalo wuoke makone ji mondo gidhi e maandamano. Mano pok otimore. And kanisa kata sani koro kaka waonge kod ng'ama ne nyalo gayo ganda. En teach wa en wabiro endelea kod puonj mane wapuonjo cha, and gini bende chako dok ne jonyuol mantiere kod nyithindo, nikech gini kanisa wapuonjo ji e kanisa, mostly waromo kod ji e kanisa, ok warom kod gi e miechegi. Sama wasepuonje kanisa en wadwa ni mondo ng'ato mondo mi o take the action, tiende ni mondo mi otim gima ne wapuonjo cha, mak mana nodok e dalagi kata odok e ode. Koro en tich nikech kata ka wan kod nyithindwa matindo tino mane waneno ka samoro ne inyalo negi gik machalo kamago. En tich wa mondo wakonyre kanisa kod jonyuol mondo wan ka wasepuonjo to janyuol bende mi okama mondo wuok kod nyathine, mondo mi onyise ni mage ma okonego bed ni timore. Nikech wan kaka kanisa wan kod forums mang'eny mwaloso mwawuoye kod nyithindo, kendo samwaloso forums ni yie to wayie ni kata sani koro wachomo election mwadhiye to wayie ni samoro duond baba ok wadhi winjo kanyo, mak mana ni wan kaka kanisa wabiro wuok oko mondo wadhi e those forums. And some wadhi e those forums wabiro organize forums mwanyalo wuoye kod kijende kapok mana kaka wasebedo kwa timoga. Ok en gima kok wadhi timo sani, ne watime kata ne baba nitie, ne wawuoyo kod ji ka ji ochomo election, to wanyiso gini ka wadhi election to gima walamo kanisa kabisa mana kaka daktari no wacho kod jowadwa mamoko ni gima walamo ga en kwe, pok walamo ga lweny. Bende onge chieng' mwanyalo lamo ni mondo lweny otimre. Oro wan kaka church mana kaka wasebedo kwa timoga pod en jukumu marwa, to jukumu ni eni jomwa dhi konyore godo gin joma bende winjowa, nikech wan kod joma winjo talk team. For example Bati, there is a time mane nyocha wantiere kod maandamano ka baba pod ngima. I personally gi other bishops nyaka daktari wino weti ne wawuoyo, but kiyudo the feedback mag messages ne wawuoyo kwa wacho ni kwe mondo obedie ka ji ochomo saba. Kiyudo feedback kaka kanisa wan wawuoyo kwa lamo mondo kubedie, tiyudo ka the reaction jomoko neno mnani osemiwa pesa mumiyo wawacho ni mondo kubedie. Onge pesa ma government miyowa mondo waluong kwe. Gimumiyo waluongo kwe ene wadwaro mondo mi wadaga ka wan achiel, kendo ok wadwaro mondo walus ngima nyithindwa. Koro ene jowa wapuonjo gi e kanisa, and edala be onego bed ni puonjo gi the same, and gin bende onego giwinjwa sama wuoyo kaka kanisa, nikech the moment mwuoyo kaka kanisa wawuoyo mondo mi kwe bed, nikech piny maonge kwe waneno kata kaka koro piny kaka piny chalo sani, waneno kaka piny wa majirani mabende waselamo ne kaka Kenya ka waneno gik matimore kiwinjo de kaka ji owito ngimagi. And mano jukumu marwa kaka kanisa en ni wang yie ni oganda biro dong koriwore
to gimwa biro preach, gimwa biro yalo, mabe waseyalo ga, en kwe mondo wabed kod kwe kata election nitie kata election onge. Erokamano ahinya Archbishop Philip Obuya. Bishop George kachiel kod Elder Moses winjo kaka jowetewa ma Kisumu kata jowetewa ma Kisumu loso. Kendo giwacho ahinya Archbishop Philip wacho gimoro ka ni samoro ka ji wuoyo kata kidwaro kwe mar piny. To ang' ne wach ni nikech ng'acha nodhi leme kanisa gi Elder Moses chalni noweye gimore momiyo koro Elder Moses wuoyo yo machalo kamano. Kanodhi olemo Elejo Maria korgi Bishop George chalni noweye gimoro. Gik machalo kamagi dipone kanisa osebedo ng'ala ma koro en onge ler moro ma ji nyalo neno kuom ji neno mane isamori tiyo kode goganda ma ok ni en wuone ma koro duonde chiwo yo munjo bed ni jopiny luwo. Yes, Elder Moses. Moses, yes. Erokamano ahinya wadwa George. Aparo ni gima wanyalo wacho madieri ni seche moko wan kaka jotich ruoth watero kiwango wadhi piny seche moko ma wanyorre kuom josiasa ma seche moko kendo wachalo ka gima koro respect monego bed ni miyowa kendo dok piny. To akwayo ni wan kaka jotich ruoth wang'e ni wir ma Nyasaye owirowa en wir ma special makaber to josiasa go gine monego bed ni gibiro irwa mondo gikwa lam mondo walam negi. To ok nwane mwadhi irgi sate miyo koro seche moko luor koro dok piny. Mane kiwango mar jotich ruoth. To kiwango mar jotelo gima chako go kendo madwa chaka wacho ni wang'e ni ng'ama Nyasaye owiro ne otelo kendo luongo jing Nyasaye en ng'ama nyaka miduong' makata ne luor kata ni bedi jatelo machal nade to nyaka ing'e ni jatich ruoth ma Nyasaye owiro nyaka miluor. To mogik ma nyalo wacho en gimoro malichie moloyo ni sani kinosomo muma wadak e ndalo giko. Wan e ndalo giko kendo iwacho ni era mar osiepe biro dok chien. Kendo yudo kata kiweyo weche mag jotelo kata mane family ji lawre gi betini koro mano kwaneno mago to wang'eyo ni warruok uchigni chopo. To koro gimonego bed ni watimo ahinya kaka wan jokanisa sana leaders onego bed ni walemo kata mana sani akere keke ma wantieni gimonego bed ni watimo mugik en lemo maka ber ka jokanisa nyalo wacho ni wadwa ni walem odiochieng' makama ne piny mar Kenya mondo mi Nyasaye omiwa ne direction nyalo bedo maber moloyo. Bishop George. Yes. Wachni ma otenre kod ma wacho sani kaka piny oti gi gik matimore kanisa wacho ni samoro ng'ato nyalo bed ni neno kanisa giyo ka chien koche momiyo kanisa samoro umo duandgi kata ok giwuo motegno ahinya ka gik moko dhi maber. Ka watieko. Nitie wach moro. Yes. Awinjo ka Dr. Winnie wache kanyo to en adier. Kanisni ng'eny to ji ogede dindegi miyo ok wanyal riwo wiwa kamoro adi achiel nikech ng'ato neno kowacho wach mar din mane kowuoyo to onego bed ni kiwuoyo kaka koro wan kani wawuoyo wawuoyo ni aba mar jolemo duto mok wang'iyo ni an Legion Maria wadwa ni SDA gik mak chal kamago gigo emoseketho gik mang'eny ketho duond kanisa kabisa. Kaite kanisa kamineno wantieni awinjo ka jatich Nyasaye moro wuoyo kanyo Philip. Yes. Owacho ni nitie thuolo ma sirikal ok dewago. Ang'o mi mano timore? Mondo mi jokanisa moko ne koringo dhi ir jasiasa jomoko dhi dwaro pesa dir mano ok wanyal riambo. Nitie jok modich gi gima donjo no to ok lamo Nyasaye gadier. Iwinjo? To magi duto kok wanyal weyogi to ok wanyal keto piny e lwasi makare e tich Nyasaye ni. Ka jaduong' Raila nyi neno ka koro nindo ka ok jo Kenya kende moywage nyen ng'at kwe nyen ng'ama hero ji nyokelo thuolo mar wuoyo ma ng'ato nyalo wacho wachne ma ok olawruok kodi. Kibaji sani ng'en goji ng'ama biro jowa ma joluo miluongo ni jotelo mane siasa gi koro onego ging'e ni jakom nyose wuotho gi ji osenindo ng'ama biro kik ng'ato dwar mar ariyo jatelo
kaka jotendwa mane siasa gi nyaka gibed jok moritore kendo girito dhogi. Ibedo gi chuny matut kaka wan jodolo kono nyaka wabed gi chuny matut makano wach. Gin be gibed gi chuny matut makano wach. Ma ka ng'ato wacho gimoro sani dakika 5 iseduoke, par gimidwa duoko. Odhi moro ji duto kosi chal ng'ama gore gi ng'at cha. Koro nyaka waduok kuom Nyasaye, en jang'ad rieko makare. Yes, Moses, mana wach ni mogik kaso wadhi. Aneno kidwa tieko. Gimoro ne wiya wilgo ka wadwa George, mana machuok kende. Kana biro ka to kijana moro nyisa ni nowinjo ni Jakomo chier. Adwa wacho kama nikech kiwanga ina ni biwa puonjo jowa. Yes. Muma wacho ni ng'ato konindo to sanindo. Jakom onindo. Jakom ok nyal chier sani. Obiro mana chier ka Kristo biro duogo. To kendo gima adwa wacho kadwa tieko. Yes. Ne jatelo ma Nyasaye osayiero ni joluo. Nyasaye ong'eye. Kendo ko biro chopo kiwango makoro Nyasaye gole ayanga. Roho mar Nyasaye biro miyo wajatelo no maber kabisa. Mane gima nyalo wacho. Erokamano, nyawadhi e studio ma Kisumu mana mapiyo piyo mondo watieki nikech twak obedo mamit kendo machuok. To chuok no be mit ne nikech kae kama puonjruok wuokie ma ifwenyo gik moro mowach mapiyo matin to ne kod teko mar konyo oganda. Archbishop Philip Obuya, gi wachni anoka Dr. Winnie oseikore mar wuoyo. Dr. Winnie, inyalo wacho wachni mogik kiketo piny mar Nyikwa Ramogi Ajwang' Ratil kachiel kod piny Kenya, ang'o ma nyaka koro tim gi sani mondo piny obed gi ranyisi maber, mondo piny oriere e kinde ma koro piny dhiyeni? Miwa wach achiel kata weche ariyo mana machuok ka watieko twak idhiambo ni. Archbishop, ka oponi winja, daher mondo mi imiwa wach achiel kata ariyo ni to gin ang'o gini mowinjo bed ni oganda timo, jotelo ma oseyier sani owinjo bed ni timo mar neno ni Kenya obedo Kenya ma ji oyie godo kendo duond kanisa pod ibiro winji. Oganda Nyikwa Ramogi Ajwang' kokalo kuom jotendgi matelo ne motelo negi sani ma Nyasaye omiyo migepe yore mag siasa bende obedo jogo manyalo winjore e yo makare. Aparo mabiro dhi kuom Philip. Ok ang'eyo ni ka Philip inyalo winja in mondo mi duokane wechego. Nyakwa Ramogi timo mos ni studio wa ma Kisumu obedo gi ng'ikruok matin. Okay. Inyalo dhi nyime Philip. Philip, ok ang'eyo ni inyalo winjo gima penjo mara en ni ang'o minyalo wacho sani ka piny Kenya koro chopo kama ochopeni kendo oganda jo Kenya nigi siso ahinya mar ng'eyo ahinya to Nyikwa Ramogi Ajwang' ne to owinjo bed ni gidhi kanye rieko ming'ado kokalo kuom kanisa? Aparo ni pek obedo e winjruok. Aparo ni watika tika gi wach achiel. Wach achiel. Wach mogik ne Nyikwa Ramogi Ajwang'. Gi jotelo mag Nyikwa Ramogi. Waduoko erokamano. Yes. Kuom biro mwabiro ka. Aparo ni Nyikwa Ramogi owinjowa maber. To wanyalo kon gi lam Nyasaye seche duto te. Walemne jo Kanyanam. Nikech pod ji nigi pek e chunygi. Iwinjo ko wadwa wacho ni ng'ato nogo ni sim ni railo chier. Ok onyal chier that way. Ok onyal chier kamano. Chier to biro chier to ok e ringruogno. Okay. To biro chier mana ka kendo chako donjo kama chielo. To ne jowetewa ma josiasa. Kik waduto wadwa ni an manyaka tel. Kan tieng'a mosetelo ne ji to wayied mondo waluwe. Okay. To kik wabed jok magore kendwa, to wabed jok makano wechewa kaka joluo. Okay. Kik wabed jok mapusa wach. Mane manyalo wego jothurwa. Katieko kor ka kora, wacho ni waket genowa kuom Kristo. Mano maduong' moloyo. Kendo kata kwa ywak to nyaka waywagi kech wan dhano. To kik waywak ka jok maonge geno. Okay. Mar ariyo gima nyalo wacho ne jowa ne onyuol joma rotego matiyo matek. To kineno tinde kaka vijende tinde chalo dala kata kidhi. Joma dwa tiyo matek tinde dok chien. Okay.
wang'ia ne uru twanyalo dok wapur nango watimo endi ni wanango wasom nango kore ka respect mane omi jaluocha biro endelea. Nyakoromogi jaluono mi respect kata luore kidienje mang'eny. Achiel kuom gi gin gik ma Elder Moses owacho, somo kaachiel kod tich matek gi bidhruok gi rem ma ok ichwero remb ng'ato kendo hera. To mano bende mowacho ni jotelo ka koro bed joma riek makano wach e chunygi kendo jaluok ne en ng'ama buodha wach. Nyaka ji hore mondo pim ni to gimidwa wach ni dhi kelo ber mane ne oganda kata nyalo hinyo oganda yo machalo nade kidienje mamoko kata ndalo mabiro. Nyinge en George Bati. Elo jotelo mag kanise kata jodolo mowuok Kisumu mabende wabedo gi ng'ikruok matin tudruok kodgi, Archbishop Dr. Winnie Owiti mar Vosh kaachiel kod Philip Obuya kaachiel kod bende Elder Moses Nyang'ie kaachiel kod jaduong' jadolo Bishop George. Mad Nyasaye ritnau kendo nyaka dhi thuolo machielo mar ratil. Nyinga en George Bati, oriti masane.